Nancy Adogiri, kane chako ohalani ang'o gini mani dwaro to ni in gomenda marom nade ng'ato nyang'iyo ni to kamiwacho mana ni nyaka gari idwarore ni idwaro tour guide in itimo nang'o to bende itimo magi kendi kaka samoro ben nyiso ni en samoro wuok gi welo kende to dhi in itimo nang'o in gi ji adi mitiyogo? Koro gian kana chako actually pesa no ken gima nang'iyo mokwongo. Nan gi dwaro mar timo gini koro no kang'iyo pesa mokwongo, but the moment mana adonjo na realize ni pesa dwarore to pesa mana chako go kanyalo wacho ni nen pesa mang'eny, but then again kitimo tours kata kichako tours pesa dwarore nikech idwaro license, idwaro fees, idwaro timo marketing, idwaro nyiewo equipment midwaro tiyo godo e gik moko kaka mag digital, idwaro tiyo godo e digital communication. Koro pesa dwarore matin, but ok en gima nyalo wacho ni nyalo miyo ng'ato kik yaw kampuni, lakini kiikori matin tinyalo. Ofiswa sani wan ji 7 to wan Mombasa Road Pili Trade. Yes. To kaka senior wacho ni ati ni seche moko ntiere wendo mabiro to dwaro ni mondo idhi kode. That one happens a lot. Kendo iyudo ni ntie client moro mo obiro to book to wacho ni ati ni en to dwaro mana ni ne midhi kode, ine modhi kodi nikech trust manu se build kode cha emodwaro kodwa ni mondo mi ng'at moro kendo madhi kode. Koro nikech idwaro ni mondo ilos experience maber gi client, tidwaro bende ni client ni ubed go osiep maber mondo chako duogo kendo mi referral miyo koro idhi kode. To gima kendo senior ko wacho en ni seche moko ang'eni notiyo kaka guide, seche moko guide bende nyalo mess up at some point gi clients. Koro ng'enyne kinyalo dhi kiyudo thuolo mar dhi mondo itim biashara, iwuok e office idhi nyaka e field, ibed e field itim biashara, an aneno ga ni ber moloyo weyo guide kende gi clients, nikech samoro guide ok bro elewa kaka ni iloso gi client obuk itinerary kaka iloso gang'o onyalo elewa but onyalo change gik moko along the way to clients chako complain. Koro kodhi e website kata komi review tidono mi kata review marach ama lokore aloka okwiny makoro wuok Kenya ka koro